Jaluo jasunga nikech omiye gimoro mathin e lwete. Mjaluo ni mtu wa majivuno kusipewa kitu kidogo kwa mikono yake. Nyasaye ok ti gi jasunga. Mungu afanyi kazi na mtu wa majivuno. Kasungu maki wacho gima rach kuom Nyasaye to Nyasaye ma igino miyo ng'ama ne ok ipar. Ukisema kibaya kuhusu Mungu, anakunyang'anya kila pia anapatia mtu ambaye hufai. Emomiyo abiro oro kayal adwa luoro nyaka Nyanza gi Injili. Ndio maana tazunguka Nyanza na Injili. Mondo awach ne jotelo ma joluo ni wadok ir Nyasaye. Na niambie viongozi wa Kijaluo kwanza rejea kwa Mungu. Chokruok wachna amen. Sema amen. Wachna amen. Sema amen. Ang'eyo chwo ma sani oluoro Nyasaye man gi pesa. Najua wanaume ambao wanaogopa Mungu na uko na pesa. An kod osiepna moro mowuok e piny Kitengela. Niko na rafiki yangu kule Kitengela. Wakili ng'ama osomo mobede mbesa gi presidents. Wakili amesoma na kana marais. Sani ka jali biro wuok ka Jumapili. Huyu akitoka pa Jumapili. Nyoro kanyo wan kama waninde. Jana tukiwa mahali tunalala. Kanyo oneno online. Alipotuona online, To ng'ado ne jali ndege madogo Kisumu. akakatia mtu ndege ya kurejea Kisumu. Mano oluoro Nyasaye. Huyu ni mtu anayeheshimu Mungu. Chokruok wachna amen. Sema amen. Wachna amen. Sema amina. Japesa a millionaire to ok sungre. Milionea lakini hana majivuno. Joluo nyaka lokre. Wajaluo lazima wagairi. Joluo nyaka ok jaluo lokre to pod obiro bedo to loch misumba. Kama mjaluo hajagairi bado atakuwa katika ushindi wa wengine. Amen. Amen. Nikech jaluo ka nigi gari mar TX V8 monego nyiew nigi tiende. Mjaluo akiwa na gari ya TX anafaa kukanyaga. To jaluo ka nigi ot moro rooms dhoudi moko adek mikawe siling 5,500 monego piel kuomi. Mjaluo akiwa na nyumba anachukua kodi, anafaa kuni kwako. Nyaka walokre mwadog ir Nyasaye. Lazima tugari turejee kwa Mungu. Adi ni wadok ir Jehova. Angapo na rejea kwa Mungu. Alala. To wadok ir Nyasaye to Nyasaye miyowa miya loch mondo loch makare mar joluo Kenya. Tukirejea kwa Mungu anatupatia tu ushindi na ushindi wa Kikenya iko kwa mkono mjaluo. Adwa lamo Nyasaye sani. Nataka niombe Mungu saizi. Amen. Amen. Chokruok amen. Amen. Chokruok amen. Hallelujah. Chokruok amen. Hallelujah. Jadi mowacho ni ngima ne wuoth gi Nyasaye jomuru ka ting' lwete malo lamoni. Wangapi wanasema ushatembea na Mungu? Inua mikono yako juu. Amen. Chak duok lwete piny. Rudisha mkono chini. Mbele ka. Hapa mbele. Ere ng'ama wacho ni an adwa nawuoth gi Nyasaye ni Yesu koro bedo ruoth e ngimana. Wangapi wanataka kutembea na Yesu? Asa unataka kuchukua Yesu kuwa mfalme wa maisha yangu. Ting' lwete malo kichier ng'ama kamano. Inua tu mikono yako juu hivyo. Chori kadwa lamoni. Songea hapa karibu nikuombee. Chori kadwa lamoni. Songea hapa karibu nikuombee. Chori adwa lamoni. Songea karibu nikuombee. Chori adwa lamoni. Songea karibu nikuombee. Ting' lwete malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Ting' lwete malo ne Yesu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Ting' lwete malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ting' lwete malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Nyasachwa jadiera. Mungu wetu ni ukweli. Nyasachwa jadiera. Mungu wetu ni ukweli. Awinjo ka roho wuoyo koda e kiwango mamalo sani. Na hii roho inanena niko kiwango ya juu sana. Ting' lwete malo wacho ni ruoth. Inua mikono sema Bwana. Ndiko wacho ni ng'ato wuok e chunye to hulo gi lewe to rese. Agaona sasa mtu anaamini kwa moyo wake, anakiri kwa kinywa na anarehemiwa. Ng'ato yie gi chunye to hulo kod lewe to rese. Anaamini kwa moyo, anakiri kwa mdomo na anarehemiwa. Wach ni Yesu ni ruoth ayie kuom chunya. Ambia Yesu nimekubali, ni rehemu moyo wangu. Wewe manok. Imba imbo kidogo. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, Chak wuoyo kode. moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Unapopita usinipite Bwana, unapopita usinipite Bwana, unapopita unapopita usinipite unapopita usinipite Bwana, usinipite unapopita usinipite Bwana, unapopita usinipite mahali malo ni Yesu Ruoth. Inua mikono juu kwa Yesu. Ting' lweti malo ni Yesu Ruoth. Inua mikono juu yako juu kwa Yesu. Ting'a ting'a lweti malo Ruoth. Inua tu mikono yako juu. Ting'a ting'a lweti malo ni Yesu Ruoth. Inua tu mikono yako juu. Iwach ni Ruoth, Sema Yesu, war chunya, niokoe an jaricho. mimi mwenye dhambi. Wachni wachno gi dhogi. Sema hiyo neno kwa kinywa chako. Wachno koa e chunyi to onge. Amini linalotoka moyoni mwako ukikiri kwa mdomo wako. Wacho ni Yesu. Sema Yesu. Adwaro ka ng'ato ka ng'ato onge. Nataka nisikie kila mmoja akinena. Wach ni Yesu ni madwaro mondo iwara. Sema Yesu akuhitaji uniokoe. Ruoth ni madwaro mondo ikonya. Nakuhitaji unisaidie. Muma wacho ni ng'ato ang'ata manoluong nyinge noresi. Yesu atapata jina lake pale. Tinga tinga lweti malo wacho ni Ruoth. Niokoe sema Bwana. Adwaro mondo iresa. Nakutaka unirehemu. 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 Lweti malo wacho ni Ruoth. Niokoe sema Bwana. Chunya. Niokoe. Chunya. Niokoe. Nataka sikia ukinena. Adwaro ka ng'ato ng'ato lemo. Nataka nisikie mtu akiomba. Lema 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 lema. Omba, omba, omba. Lema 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 lema. Omba, omba. Wacho wacho ni Yesu war chunya. Sema Yesu niokoe. Yesu war chunya. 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 Yesu niokoe. Rikaba shanta. Ikragado. Unaweza. Thank you Lord. Unaweza. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you for your mercy. Unaweza yote. Thank you Lord. Asante Bwana. Thank you Lord. Asante Yesu. Thank you Jesus. Wakutamani Thank you Bwana, Lord. moyo wangu wakutamani. Thank you Lord. Moyo wangu wakutamani Bwana. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako. Wach ni Yesu. Sema Yesu, Erokamano kuom waro chunya. asante kwa kuniokoa. Erokamano kuom changa. Asante kwa kuniponya. Erokamano kuom duogona geno. Asante kwa kunirejesha Wach tumaini. ni Ruoth erokamano kuom mako lweta. Sema asante kwa kunishika mikono. Erokamano kuom timona. Asante kwa kunitendea. Wach matek ni Yesu erokamano kuom timona. Sema kwa sauti, asante kwa kunitendea. Pamene Yesu matek. Pigia Yesu makofi. Pamene Yesu matek. Pigia Yesu makofi. Pamene Yesu matek. Pigia Yesu makofi. Adwa ni Kefa pak Nyasaye. Nataka Kefa sifu Mungu. Kefa pak Nyasaye. Kefa sifu Mungu. Kesho Adwa nyisou gima onego watim bang' chokruogni. nata nitakwambia kile tunastahili kutenda baada ya mkutano. Kik ng'ato dong' Mtu asibaki bila kuja. Nyasaye osewuoyo. Mungu amenena. Kendo wadwa neno gik madongo ma Nyasaye timo Dandora ka. Nataka kuona makuu ambayo Mungu anafanya katika Dandora. Pamene Yesu Ruoth. Pigia Yesu makofi. Ji adi morwako Injili. Watu wangapi wamekaribisha Injili? Kirwako Injili wachna amen. Kama umekaribisha Injili sema amen. Sani nyakwar koga. Sasa mjukuu wa Koga Jothurwa ka. hapa kwetu, Jothurwa ka. hapa watu wa kwetu Oyie chokore kamimiele kamimiele ohangla tiwere dhako moro. Wamekubali kusanyika mali wanacheza ohangla na wanaimbia mwanamke, Dhako miwerono to joma mielego kiaye. Na mwanamke ambaye wanahubiri Dhako miwerono. Mwanamke ambao wanamuimba, Joma mielego kiaye. Wale wana dance wamjui. Amen. Amen. Kata Nyambita miwacho ni tinge gi malo ni ng'e. Nyambita anasema inua juu, unamjua? Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Ing'e ni noting'o ang'o? Unajua alibeba nini? Imielo gima ikia. Una dance kenye ujui. Kitieko miel tidok gi shida gi e odi. Ukimaliza kucheza unarejea na shida kwenu. Yesu ni miel ni midok kapod in gi stress adier. Yesu cheza dance uwe na stress kwenu. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Wave mar Nyasaye nyaka lok Nyanza te. Wave nguvu ya Mungu lazima badilishe Nyanza kusini sote. Nyaka lok Nairobi te. Lazima ibadilishe Nairobi yote. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Kendo chokruogni Hii katika mkongamano en lamo gi pi wang'. Ni kuomba na machozi. To gi dhoudi be iyawoni. Na mlango inafunguka. Ok nibed Nairobi ka tidok dalau gi lweti nono kaka nibiro. Huwezi kaa Nairobi hapa unarejea kwenu vilivyo ulikuja. Injili ni ayalo mondo idog dalau gi yo machielo mirwenyo ga anyuola. Injili tunahubiri urejee kwenyu, unasangaza wa ukoo wa kwenyu. An pok aneno ng'ama wuotho gi Nyasaye ma Nyasaye ojwang'o mowe motho kodhier apana. Mimi sijaona yule anatembea na Mungu na Mungu akamwacha akiwa mfukara. Kidwaro gima jachien kuongo kedogo kabisa en yuto mar ng'ato. Ukitaka kenye shetani anapigana nayo ni mapato ya mtu. To yuto mar ng'ato no Mapato ya mtu ema ndiko wacho ni Ruoth Nyasaye ema miyo ng'ato teko mar yudo mwandu. Mungu anasema mpato wa Mungu ndiye anapea mtu nguvu ya kupata mali. Kawuono Leo chwo yudo mwandu e piny Nairobi ka ng'ato samoro odok dala min gi mochiwo ma matoko nyono. Hapa watu amerejea nyumbani, mama yake ndiye amerejea sanazo na mali akiwa ametumika mama yake. Emomiyo iyoe wang' ka ng'ato kadhi gi mitoka manyien ikia kumogole. Maana mtu akipita naye na gari usikasirika, ujui mali ametoa. Nitie ne Yesu be kojok ni mako lweti. Yesu to jamoko Yesu nyalo miyi ring gi mitoka malich. Yesu akijali akishike mkono wako utasakimbia na gari kuu. Kendo mwandu ma Yesu miyi ok kel parruok. Mali Mungu amekuleta iwesilete mawazo. Wan gi joma nigi pesa to ne giwinjore gi chiege ma gikawo nyathigi ma ginyuolo gidhi gimiyo devil worshiping moyang'. Koro ka giriembo gari to gineno nyathi windscreen. Tuko na wenye wakula pesa walitoa mtoto wakiendesha gari, wanaona mtoto kama wanaendesha gari. Kawuono joma ok dwar gweth ma ji neno wacho niya afadhali adag machuok to adak mamit. Wanasema wacha niishi kidogo lakini niishi vizuri. Nikech kawuono jothurwa ok dwar tich matek, ok dwar gima Nyasaye kelo. Watu wa kwetu hataki kazi ngumu, hataki mambo kitu ambayo Mungu analeta. Emomiyo kawuono nyiwa mabeyo oyie uso duge e social media. Maana wasichana warembo wamekubali kuuza uchi yao katika social media. Kendo owacho social media aya mia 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 gi gine moro kanyo aya mia. Anasema ni mia mia, Jachien dhier. ufukara. Anena ka gima ouso no nocham. Uone kama ametoa. Ok itobwa kata gino kelo gari ok nitobwa. Uwe, hata jini imeleta gari huwezi toboa. Nitie Nyasaye manyalo gwedhi ma ji niam. Tunaye Mungu ambaye ataweza kubariki. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Okay. Wacho amen. Sema amen. Nyasaye Mungu biro gwedhi ma ji niam. Nitie Nyasaye ma jagwedh ji. Tuko na Mungu wa kubariki mtu. Kendo tamri ok itho ka Nyasaye ok ogwedhi. Huwezi kufa kama Mungu hajakubariki. Nyasaye, Nyasach Ibrahim Katera. Mungu wa Ibrahim mwana wa Tera. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Kendo kik idhi ka juoga mondo eka iyud mwandu. Usiende kwa mganga upate mali. Nyasacha alama gi pi wang' gi mitiyone. Mungu wa kuomba na kutumikia. Mano e Nyasaye ma nyathini biro somo tok chien. Hiyo ndio Mungu, mtoto Mungu ambaye mtoto wake anasoma hawezi pagawa. To kipuonjo nyithindi gi weche mag ajuoke, nyathini mipuonjo miguonyo ne wiyi, miweni in wiyi chime donjo e chama mag pes madongo. Ibiro puonjo puonjo to katiko university to donjo e devil worshiping to in ema okuongo chiwi kaka misango. Huyo mtoto ambao unafundisha kama unashika kichwa, wakati akimaliza masomo atakutoa kwa kifara, wewe ndio utakaa kama mali. Emomiyo wuoth gi Nyasaye ma japand ji. Maana tembea na Mungu wa kuficha mtu. Ineno kata grofe ute mineno Nairobi kage gi. Vilivyo unaona hizi magrofa. Grofe gi te ok moger, ok moko ger mana ka ng'ato onego nega nyathi ma albino ma be chwech Nyasaye okaw chok wiye mokete foundation ne moninde. Hizi grofa tuko si sote ambayo imetengenezwa, tuko na wenye wamechukua kichwa wameweka foundation. Wan gi pilode me kidonje kanyo chiloko ohala to daka daka kanyo ni tipo andi owore piny. Tuko na zile maploti, hata ukiingia katika hizo maploti unapata kuna mambo. Haleluya. Awacho ne dier. Ninakuambia ukweli. To wan gi geche maringo e ndara ka mag buses ma wuon gi nyaka timne misango, bas neno nyaka neg ji 10 higa ka higa mondo omed bas machielo. Kuna magari zinapita katika barabara hii na mpaka mwenyewe aende apeleke kwa wale ma developers Emomiyo mpaka damu ng'ato imwagike. sungre na ni en gi mwandu ka kekume kama Nyasaye omiye to Ndio ber. kwa sababu mtu asimwambie ati yeye ana mali. Koro lam Nyasaye, tine Nyasaye magwedho ji. Omba Mungu ili Mungu apate kukubariki. Chokruok wacho amen. Sema amina. Kendo kineno ka ng'ato ok dwar Nyasaye. Ukiona mtu hataki Mungu. Kech ndiko wacho ni kama chuny ng'ato nitie ma mondo ne nitie. Maandiko inasema mali roho yako iko ndio hapo ndio kuna Kineno mali. ka sama itiyo ni Nyasaye to ng'ato ok gore gi gino. Na hiyo kenye Mungu anasema Ka Nyasaye kama pesa ne ok biye. Hapa ndio penye To Mungu anasema. Malache to en ga auchiel opidho te. Karibu mala zote ako nazo hapa anawapea. Kae ma pesa ne ok tiye to kong'o to ng'iewo crate ochiko. Hapa ndio pesa yake inafanyika na ndio unaona anapea na pombe karibu crate 6. Ka mwandu ni ok tiga ka to nitie kuma mwandu nitie. Hata kama mali yake ifanyi, kuna mali hiyo mali yake inafanya kazi. Nikia ni in ga juoki moro, in ga juoki moro go mongo. Hati nina Ajuoki ni omiyi gimoro motwo to ka ikia ni upake manotuo. Ne, ne, ki, gimomiyi motwo no dhi penje ni miya iu ang'o? To kong'isi ni upaka, ng'ise ni miya paka, ni miya paka mangima. Ati uko na ule mganga anaweka na mapaka, wewe unamtegemea na nipe hiyo maji ili nipate kuendelea. Mondo paka mangima ni Itwe nungu ni wuoth ga plot mondo wang'e ni paka ni mangima no ema miyi pesa. Funga hiyo paka ili utembee nayo kwa ploti, ndio tujue uko na hiyo paka. Nikech ng'ama ngima irito gi gima ngima. Hey, mtu mzima anangoja na kitu Koro ka kizima. ng'ato miyi gimotho iloko go kaw gimotho ni duokne. Na Nyise ni ahero Yesu. mtu akikupea kenye kimekufa, mrudishie hiyo kitu kimekufa. Chokruok wachne amen. Hey, ndiye maamini. Emomiyo pawni Katika uwanja hii Nyasaye mayalo ni DJ Los ni janeno. Yesu ndiye analeta injili upate uzima. Riel witi ne DJ Los. Haleluya. Wachne Nyasaye mondo ogwedhe. Mungu akubariki. Wachne amen. Amina. Injili mineno ineno injili ma jali makone. Injili yenye huyo jamaa anashika. Amen. Amina. Mayalo ni. Hii tunahubiri hapa. Osetude nyaka gi ji Amerika. Ameshaunganisha na wale watu wa Amerika. Mawinjo injili mineno to yalo kanyo. Ile amesikia ile injili unaona asikia hapa. Kanyocha wan gi Kefa to osiepwa moro. Tulikuwa na ukefa mahali popote. Noneno wa ka jalo ketowa e media. Aliona kama yule jamaa mumeweka katika media. En Amerika Texas ja uyoma. Huko Amerika pale ya Texas. Uchiwo mana sa 12 gokinyi. Ilikuwa ni saa 12 ameniamsha. Owacho ni man of God maku agochonu e video chung'une. Alimwambia mtu wa Mungu, Hotel manutero be hotel oterwa Alabama. mahali ile apelekwa katika ile hoteli ilikuwa ni kifahari. Kidhi Bondo kocha. Ukienda sehemu za Bondo, Hotel ma room kende manindo siling 6,000 one night. rumu moja ni shilingi 6,000. Eh? Haleluya. Waninde gi jieni. Tulimuona na huyu ndugu yangu. Amen. Amina. Kefa ni kaok Nyasaye mitiyone to dikoro yude town kacha kogajo tiende to en gokobo. Ka ok Kefa Nyasaye. kama Mungu akamtumia ungemuona pale town kama anabudu. Tugi Nyasach jalo. Wacha kucheza na Mungu Nyasaye wako. nitiyone. Mungu anamtumikia. Kwacho amen. Umesema amina. Dhako mosomo bo okawo dhako modhi sikul. Hata yeye amechukua mwanamke ameenda Kendo shule. dhako chiege no somo moloya en ema ka an kode tanyise ni kisungu ma dhako owacho awe namba boloko no. Hako na mrembo mmoja wake anajua kenye nasema na anampeleka shuleni. Nyasaye mitiyone. Mungu anamtumikia. Apeji. Na kuuliza. Kefa ni kakuro donjo dala uto mer. Kefa akiingia kwa nyumba hiyo na apate kuolewa. Odonjo dala uto mer. Amen. Donge ringo miponde bo daraja. Si utakimbia mpaka uendie ndani ya daraja. To sani Na saizi onyalo donjo inyalo ringo dala ukanye riwa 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 ne unaweza kimbia pale na uchanganyikiwe kwa sababu ya ulevi yake. Sani nyocha Nyasaye osechulo ne gari uchik tiek chul. Nyasaye nyocha ochulo ne gari modwa ringo koko ma en gi direpe to ubedo kor jatelo. Mungu tayari ameshambariki na mpe gari ili utamwona na gari. In kithindo Nyasaye joma othina thina wi. Wewe kama unaona unafiri Mungu, wewe mfiri tu. Chokruok wachna ni haleluya. Zimeni haleluya. Nyasaye no itiyone. Mungu tunamtumikia. Itiyone. Tunamtumikia. Itiyone. Tunamfanyia kazi. Jadi Mungu nitiyone Nyasaye odho. Nani anajua tunatufanyia Mungu kazi? Wachna amen. Amina. Chokruok wachna amen. Amina. Wan wapuonje tir onge gimoro kia ni I can see you going to America tomorrow. Now golane 5000 gi eke dhi America. Idhi America mane to ka bondo ramba pok ichope. Sisi tunatumikia Mungu, si ile mambo ya ha, ha, ha. Lakini utafanya kazi namna gani na hujafika hata bado unafika. Chokruok wachna amen. Amina. Ka wach Nyasaye manyalo teri Amerika no. Chukua neno la Mungu itakupeleka Amerika. Ting lweti malo wach ni Yesu nyalo. Weka mkono juu. Wachna amen. Amina. Omiyo chokruogni. Kwa hivyo mkutano huu lamo Nyasaye titiyone. Tunamuomba Mungu na tunamfanyia kazi. Ngima sama kama wachomo ni ka gima e lweti go kambi gi wach Nyasaye to kech biro kai ibiro denyo Nairobi kai. Injili hii usipochukua kwa mikono yako utapata njaa na ukufe maskini. Joma tiyo ne Nyasaye, Nyasaye biro go kodi kambi makata mogo pakete uso alufu tibiro chiemo. Hata yule anayefanyia kazi Mungu, hata kama uchumi itaenda juu, Ibiro tero utapata nyathi kata utafaidika. jachien odag kendo iwinjo. Haleluya. Bed jachir kawuono mionge pesa kiny ibed go. Kuwa mjasiri leo, kama una kesho utakuwa nayo. Joma chayi go chaye chaya kawuono kiny Wale ibed go. kudharau tu leo. Chokruok wachna amen. Amina. Kech en Nyasaye mamako lwet ji dhi gi ji. Amina. En Nyasaye mamako lwet ji dhi gi ji. Ni Mungu mwenye atupi watu, ni mwenye anaenda na watu. Chokruok wachna amen. Haleluya. Adwaro joma chung' gi chokruogni. Nataka wenye wanasimama na hii mkutano. Mamiya siling 200 kende. Nampea shilingi 200. To gichung' gi injili moyalo kanyo mondo injili odhi nyime. Wanasimama na injili hii ili injili ipate kwenda mbele. Adwaro chwo gi mon moko mamiya siling 200 kende mochungo gi chokruogni. Nataka wanaume na wamama walio wamesimama katika hii Kendo mkutano. chokruogni kwatieko Kefa biro dok dala nigi kwe. Na tukimaliza hii Kefa atarudi nyumbani na atakuwa na amani. Kendo tunge gi wachulo wachulo tunge gi ok dong' gi gowi. Na hata hizi vyombo hazitabaki na deni. Nyasaye mitiyo ne ibiro neno Nyasacha. Mungu mwenye tunamtumikia mali hapa utamuona na mikono Ibiro yako. neno Nyasacha magwedho ng'ama tiyone. Utaona Mungu wangu anaye inua watu. Joma chung' gi injili ni kata gi siling 500 kata 200 kelo Wale 200. wanasimama na injili hii hata 500. Nyasaye ogwedhre tego no Chukua soro pale. 200. Kelo Amen. siling 200. Amen. Nyasaye ogwedhi bwana. Mungu akubariki sana. Nyasacha mondo ogwedhi. Mungu akubariki sana. Tega gwedhi. Haleluya. Nyasaye ogwedhi kiwuok kendo kiduogo. Amen. Ratega gwedhi. Agwedhi. Lweti Amen. mondo mul pesa mapuonjo nyithindi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Agwedhi. Ratega gwedhi. Barikiwa. Agwedhi. Nimekubariki. Kiwuok kendo kiduogo. Ukitoka kama unarudi. Agwedhi. Nimekubariki. My sister agwedhi. Nimekubariki dadangu. E nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo. Agwedhi. Nimekubariki. Baba agwedhi. Nimekubariki. Agwedhi. Nimekubariki. Iriemba piko migigi e gari. Endeza pikipiki hadi ufike kwa Ka gari. Yesu pok oduogo. Kama Yesu hajarudi, Nyasaye mondo omiyi rweny anyuola. Mungu akupe nguvu. Pesa ne Pesa. Money is not just physical, money is spiritual. Pesa sio kitu ya kawaida. Mani, pesa ni roho. Kendo thurwa ka gimitieko go ji en pesa. Hii duniani wetu chenye inamaliza watu ni pesa. Dalau ka ng'ato nitie ma jajuok madwa tieki to kwayi pesa moa e lweti. Kwenyu kama kuna mrogi anachukua pesa kutoka mkono Kendo wako. biro bira ni miya pesa nyakwara dhi ng'iewo sukari to ok ong'iewo. Anasema pea tu pesa niende ninunue sukari, lakini Okaw pesa ni notero e lwet ajuoke mondo kiduogo Nairobi tithagri. anachukua pesa yako anapeleka kwa waganga, ukirudi Emomiyo unateseka. ng'ama keto pesa ne injili Mwenye anaweka pesa yako kwa injili ma lwete rado gi janabi ambaye mkono wake inakutana na onge mnabii, ng'ama noking pesa ni makinga. hakuna mrogi ataroge mkono wako. God bless you my daughter. God bless you. I bless you. Nyasaye ogwedhi, I Nyasaye bless you. agwedhi, Get the Yesu. number. I bless you. Agwedhi. Agwedhi ratega agwedhi. Nimekubariki, Omuka agwedhi. nimekubariki, Agwedhi. nimekubariki, Hallelujah. Agwedhi. nimekubariki, Ratega agwedhi. nimekubariki, Agwedhi e nying Yesu. nimekubariki kwa jina la Yesu. Agwedhi. I bless you in the name. Agwedhi. I bless you. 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 Kefa ket namba ka. Kefa weka namba. Agwedhi. Nimekubariki. Agwedhi. Nimekubariki. Agwedho ng'ato ka ng'ato. Nimebariki kila mmoja. Agwedho joma tiyo ne Nyasaye gi chunygi. Nimebariki waliotumia Bwana. Agwedhi. Nimekubariki. Ratega agwedhi. Nimekubariki. Agwedhi. Nimekubariki. Jaduong' agwedhi. I bless you mzee. Kik Nyasaye yie dog dala gi gi lweti nono. Mungu asikubaki urudi mkono tupu. Agwedhi. Nimekubariki. Agwedhi. Nimekubariki sister yetu. My sister agwedhi. Dadangu nimekubariki. Nyasaye Our Lord manowuoyo mane Jakobo wuoyogo. ambaye alinena na Yakobo. Nyasaye ma Jakobo nowuoyogo. Huyu Mungu ambaye alinena na Yakobo. Jakobo wacho ni ka in imiya lewni marwako gi chiemo machamo. Yakobo akanena ukinipea nguvu To nguo, ka in imiya law gi chiemo machamo mirita madongo dalawa ka ngima. ukinipea nguo na chakula nirudi kwenu kama niko mzima. Ng'ama tiyo ne Nyasaye ok notho tho ajali. Mwenye anatumia Bwana hawezi kufa kwa ajali. Kiidho mitoka madhi nego ji e ndara tibiro bedo resruok ne joma idho garino. Ukipanda gari ambayo inaua watu utakuwa usaidizi wa watu. Tarik 5 dwe mar 10 Kefa ni janeno ka wan gi chokruok ma wakili oloso Kisumu sije. Tarehe 10 mwezi wa 10 tunaletea Kisumu. Kefa ni msudaji. Takaw gari ka wan gi jayalo moro jakwar gari wadhi e rita mar bishop mar min bishop Achila Migori. Ninachukua gari tukiwa na askofu tunaletea matanga ya baba askofu Migori. Ka wachopo kama iluongo ni Got Kumere. Tukifika mahali umeona Kogere, To jachien ogolo dichuo moro momer man gi malaya e gari. Saitani anatoa mwanamume ambaye ni mwovu ako na msimamo. Owe ndara koma noringe to chomo watir mwarado gi gari Edom. Akitoka pale tumekutana na gari kichwa kwa kichwa. Saa auchiel otieno joka mama. Saa 6 usiku wenzetu. Noluongo Yesu ma airbag ouma kama. Niite Yesu mpaka uwepo wake ikanifunika. Pie gari machien ochot modong' malo mana wuok kama ridora kapiny kucha mwadonje niang' mwadonje e aora. Mguu wa gari kibaki nyuma na tukaingia kwa shimo. Ka wachopo ma gari oling'. Tukifika gari kinyamaza. Aweni mane kaka ji tho asetho. Nikisema hata kama ni hivyo watu wanakufa nimekufa. Aneno wuod gari nyakwar gari ayudo ka luongo Yesu. Nikaona mjukuu wa Yesu wa gari anaona anaitwa gari. Timo to dakika 10 to jokuogo oseloro go panga. Omba dakika chache uwezo wa kukuzingira na panga. Nyasaye nomiwa kodgi favor. Mungu akatupea neema na wao. Magi ne magiyiecho dhoot ka gigolo oko. Hao wakatoa mlango wakatutoa nje. Bwana manotuomowa ni gi dhako no te ne gihinyore motergi e wodi. Huyu jamaa na binti yake waliumia wakapelekwa hospitali. Magari mana timogo ajali no. Hiyo gari ambayo nilifanya nayo ajali Ni police station nyaka sani en worn out. iko kwa police station hadi leo. An ratego gi nyakwar gari ma jayalo ne okawa ngima. Mimi pamoja na mjukuu wa gari tumetoka kama tuko mzima. Chieng' ne dwa nolor koda mwaka 2023. Saitani alikuwa anataka achiel kata gi siling 50 kele lwete ka dogwedhi. Hata kama uko na 50 ama 100, leta hapa nikubariki. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye, Nyasaye ogwedhi Jabez. May Lord bless you. Omuga ne mosemiyo ayalo injili e piny Nairobi. Huyu kijana ndiye ameweka mimi nahubiri hapa Nairobi. Kendo tunge ne medore. Hiyo vyombo vyake zinaongezwa. Daughter, I bless you in the name of Jesus. I bless you in the name of Jesus. Kik iwe mak gimoro obet e lweti mikelo. Usibaki kabla ya mkono wako tu I bless you utukane. in the name of the Lord. Nimekubariki. I bless you in the name of Jesus. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Bless you in the name of Jesus. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Bless you, my daughter. Nimekubariki kwa jina la I Yesu. bless you in the name of the Lord. Nimekubariki. I bless you in Nimekubariki. the name of Jesus. Nimekubariki. I bless you in the name of Jesus. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Bless you. Nimekubariki. Kel gima ni lweti mondo agwedhi. Leta chochote uko na In the Mungu. name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ni kwa jina la Yesu. I bless you. Nimekubariki. Osegwedhi. Nimekubariki. Nying Yesu ja Kwa Nazareth. jina la Yesu na Gima ni in gi lweti no kel. chochote uko nayo In the name of Jesus. kwa jina la Yesu Kristo. Asegwedhi. Nimekubariki. Asegwedhi. Nimekubariki. Asegwedhi. Nimekubariki. Asegwedhi Mercy. Mungu akubariki nasi. Asegwedhi. Nimekubariki. Asegwedhi. In Nimekubariki. the name of the Lord. Kwa jina la Yesu. Ting' lweti malo mondo alam. Inua mkono wako kama nikuombe. Adwa lamo ni chiwogi. Nataka niwaombe. Adwa lamo ni chiwogi. Nataka niwaombe. Adwa lamo ni chiwogi. Nataka niwaombe matoleo. Kik idong' kapok alemo. Usibaki. Adwa lamo ni chiwogi. Ulete tu matoleo. Adwa lamo ni chiwogi. Ukiwa na shaka leta. Adwa lamo ni chiwogi. Nataka niwaombe bila shaka. Rie lweti ka mondo alamni. Inua mkono wako hapa nikuombe. Yo, miuru jotich Nyasaye nosime. Pea mchungaji na na sinasa. Amiyo nyingi duong' nikech chiwogi. Ninakubariki kwa hizi saka. Pesa gi joma onge tich jomoko golo. Hii pesa waliokosa kazi wametoa. Joma ohandgi ok dhi maber jomoko golo. Wale wa biashara wao waende vile wametoa. Agwedho oganda mochiwo pesa gi. Nimebariki kila mkono ambaye ametoa pesa yake. Jomoko golo ka gionge go. Wengine wanatoa kama wamekosa, To gibedo jadiera kuom gik matindo mimiyogi mondo chieng' moro igen-gi kod gik madongo. lakini wametoa chenye wako nayo ili wabariki. Kendo gigolo mwandugi mondo kik wabed gi rem e chokruogni ka wayalo. Wametoa vitu zake ili mkutano uende vyema. Agwedho ng'ato ka ng'ato e nying Yesu Kristo. Nibariki kila mmoja kwa jina la Yesu. Daro tho e ngimagi. Nimetoa kifo kwa maisha yao. Sase gi dhier gi chandruok gi kweche gol oko. Ushindi na magongo tena na utoe. E nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Chokruok wach ni amen. Sema amen. Chokruok wach ni amen. Wacha amen. Masi kaw pesa gi ikete gine. Masi toa hizo shaka. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Inua mkono wako kwa Yesu mfalme. Roho chanda gi wach moro ka. Roho ananiambia jambo kwamba Kaw gigi gol kae piyo piyo. toa hizo vitu nasi. Very fast, very fast. Haraka haraka. Adwa lemo. Nataka kuomba. Adwa lemo. Nataka kuomba. Wuod mama Nyasaye gwedhi malo kanyo. Mungu akubariki hapo juu. Nyasaye owachona. Mungu ananiambia. Nyasaye pod onuona. Mungu ananieleza kwamba Nyako ni. huyu msichana, Nyako ni omiwa luor. huyu msichana tupewe heshima. Kendo nyaka nyaka masindwa ni nokanonwa odni. Hata hizo heshima anaweka hapo ndani. Dong' ka iwo kane masindwa. Ni hapo pale tunaweka. Chokruok nyako ni Nyasaye onego gwedhi koso kik gwedhe. Hii mkutano inafaa Mungu akubariki. Chokruok wachna amen. Sema hii mkutano. Wachna amen. Sema amen. Mercy. Masi. Out of that money miya siling 200. Kwa hiyo pesa nilipewa 200. Nyakwar koga chunya wachona ni nyathi ma nyako ni wadwa gwedhe shortly. Roho yangu nataka nasema tunataka kubariki msichana. Adwa gwedho pharmacy ni. Nataka nibariki. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Wachna amen. Sema amen. Adwaro joma kata in gi siling 50 mia ka idong'go nitie gima Nyasaye dhi timoni kokadho kuom mano. Nataka hata kama umebaki na 50 leta hapa. Adwa gwedho nyako ni. Nataka nibariki msichana. Bika ne nyieni Wewe wewe ne. Nyieni Njoo. bi ne baba bi. kuja kuja. In Wewe in wewe bi koni. kuja hapa. Miya siling 100 wadwa gwedho nyako ni. Hebu nipe 100. Miya 100. 100. Miya 100. Ako na pesa. Amen 100. Yesu nya Nazareth. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Haleluya. Omiya koso ok omiya. Sema nipewa. Pamine Yesu wa. Piga Yesu makofi. Pamine Yesu wa. Piga Yesu makofi. Kibedo mamor gi gir wadu e kaka ibet ki Nyasaye nobed kodi mamor. Ukiwa furaha na kitu cha mwenzako